Rowere County ma KISUMU oingo odiochieng mar rowere piny mangima kagikwayo mariwo jomatindo e sectors duto mapachoka kochakore chugo chike yore thieth, chugo thuolo mag tije, kendo lwasi mag miyo gi sir mowinjore kind mamoko. Rowere go nyiso piny owacho ma counties kod mamalo mondo obed kariwo rowere kanyakla e wuodh riembo dongruoge mapachoka. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Rowere boma ma KISUMU ne obiro kanyakla e ingo odiochieng rowere e piny mangima gi yote achiel maduong' nywando jomatindo e thuolo mag telo kod dongruok kik bed mana mbaka migoyo e dhok. Zambale Sarafina, jalup jakom riwruog rowere mano bago nyasino, wacho ni rowere thothne igwelo e rombe mag choko paro, kata kamano paro magigolo kinde ka kinde ok ketie tim. What is the role of young people as well as the civil society organizations when it comes to involving the young people in ensuring that SDGs are promoted and are met? Our call to action is to ensure that every young person, regardless of their race and their status, be able to be involved actively, and not just being involved, but also whatever they are sharing needs to be taken into account. And then there's so much when you talk about development, but development without funding just remains theoretical. So it's a call that we get more support when it comes to funding, so that all these projects and the things that we would want to meet, especially as young people, can be funded and they can be supported to ensure that SDGs are met. John Ken Ochieng, mainra wera manigi ng'ol, to ne oyuago kaka itiyo gi rowere e pongo kuonde romo bang'e to ijuang'o gene pangla. Gaps mokwongo wacha about the policy involvement of young people. It is not inclusive. Yeah, the government is trying, but our voices up at the national level. Koroimi nyaka rowere voices mondo these policies magi make in terms of climate, in terms of health, in terms of education, mondo wambe our voices to winjre. Weche mag thieth bende mag menyo rowere kotendo kod tuoche mopogore bende ne omienjo chenro mawacho ne rowere ahinya to modak e gwenge ithoro we oko. Today we have come with free sickle cell kits. We are screening the youths on sickle cell awareness. We want them to know their genotypes before they get into relationships. We're also doing HIV testing and counseling services. We want them also to know their blood pressure and any other health issue that is affecting them. We have noticed that the health sector is only left for those who have money. So today we are here advocating for health issues to ifikie wale watu wa kiwango cha chini. Korka kore, Mary Vivian, to ne otelo kit juang' ma rowere machuo yudo ka onge sir kata chenro malong'o ma imiyogi kaka jowetegi manyiri. Kwa communities ukienda, the ladies wanapata vitu sanitary, wanakuwa empowered. The boys wakogo tu, like wako tu. Naomba the government wa consider the boys, wa include in the youth empowerment organizations. E kardak manyalenda Hilary Fiona to ne odok ne duoko chenro mar kazi mtaani mowacho ni biro chiwo thuolo mag yuto ne rowere mondo kik gidonjre timbe njore. Sisi mayouth tunataka kazi. In Kenya right now we don't have jobs. Mayouth wakiwa idle tunapata vitu mingi zinafanyika mtaani. Kuna murder cases, kuna robbery, kuna everything yenye inafanyika. Kazi mtaani irudishwe. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, KISUMU County. Kawadhi nyime ni KWS